Jodak e gweng'e ma Migadini e kar chung' od bura ma Changamwe Mombasa sani nikod luoro kaluwore gi tuo magalagala ma gikoni osieko e gwengego kendo osekelo tho mag ji 4 e thuolo mar juma achiel. Gikoni ng'at achiel ne okwany e ode kowito ngimane odiechieng' manyoro, to kochopo kawuono gokinyi bende oyudi ka ng'at machielo otho e ode ka giduto gin kod ranyisi machalre. Kata kamano, apisas mawuok e migawo mar thieth e kaunti ma Mombasa okoni gisechako timo nonro mar yango gima kelo tho makamago bang' kawo nyinyo mag jogo mowito ngimagi. Tuo moro odonjonwa kae magalagala ma ok wang'eyo. Osenego ji 4, ji 8 nyocha otho ka ok wang'eyo ni en tuo mane. En tuo ma dend ng'ato kuot ka gima mach owang'e, to ng'ato kuot miparo ni en liech. Koro wakwayo sirikal man malo, gavana wa kod mbunge wa Omar Mwinyi ni gikonywa. Jok manyotho nyoro kineno dhano to dhano chalo gi liech. Dhano nyo kuot miparo nowang'e gi pi. To motho kawuono bende okuot akuota kamano, koro ok wang'eyo ni en tuo mane. Ok wane ka hali mantie kae ber, nikech luoro osedonjonwa ma kata an awuon aseluor. Nikech kaka wan gi nyithindo koro ok wang'e ni next biro bedo ng'awa. Koro wakwayo ni mondo okonywa gi dakteche mondo obi opimwa kae mondo ong'i to ang'o monego ji e kor gweng' ma wantie kae niendi. Tuna sikitiko kubwa sana katika mtaa wetu. Tumepatwa na janga la ghafla. Hivi tumewachwa na watu 4, na kulingana na vifo vyao hatuvielewi ni vifo vya aina gani. Maana watu wanafura, wana malengelenge kama wamechomeka. Hasa hapo tunashindwa kuelewa. Tungeomba serikali kama inawezekano waje wafanye uchunguzi hapa, alafu watuwekee harambee tujue vile tutastiri hawa watu wetu.